winjo kaka jarawacho lero gigo maber kabisa and kamoro kende mapogora kode paro ne samoro chandruok ken samoro Gavana sen wabunge tigeni ka wagolo gima kunyo pi reg madhi kunyo pi e ward kata jerano kata MP ok dware to ok nyal chungo regno ok nyal chungo no de kanye no wadhi kunyo na dwokuro reg en mana ni wan manyako make sure ni gigi otin and mana two areas kende and because mshimo wacho ma make sense te kabisa onge kaka wanyalo tiyo kao kwa kata ndiko wacho ni jariyo mani wachako wuoth kanyakla nyaka kuong bed piny mawinjre ni wadwa time kama and we are not saying ni ok wanyal bedo gi governor wauru senator wauru bunge wauru women rep wa the only thing mo wacho ni jogi wanyalo bedo to kwa se winjore ni tijno koro bed role koro iwene an MCA kodi bed ma Embu kodi bed ma Kiambu kodi bed ma Kirinyaga kodi bed ma Nairobi kodi bed ma Kasiaya koro iweni time mar oversight. In fact oversight ma MCS de tebogi gini konyo governor maliki ke governor ngamodich gini siyo jimiteng gindi kule gide oko so ka oversight tara to konyo. In fact one of the areas moningo bed enhanced basa moro counties moko to nene kaka dumping and monitoring and evaluation department ma governor bedo gi proper monitoring evaluation department mako biro tikone ne maga kati kiole kati more kama implementation status machalo kama and then why enhance the implementation state committee mag assemblies to make sure the implementation standing orders watching they must check on the implementation status mag projects the county to kapoko team to the extent most team now be the bad book ge governor winjo kama chimo wacho ne okoningo be the bad book ge governor ni koro gimoro de timore mano is also not right because yer gi mondo be the enemies but the governors nyaka allow mondo gibed properly inside mondo gibed properly oversighted mondo ticho team right. I would request parliament and I think that is what Mushimo was saying. I would request parliament both senate to ge national assembly nigi kelo autonomy ne kaka margi gen gocha. Imagine dikoro MPs gi biro kani koro manyo dongruok gi governor apa dikoro counties of gigi dikoro se wang te so gi kelo autonomy mondo gi kal there are two bills mad before them ma create water development project. In fact MCS are not even officials e gigo to gi oversight gi ngiyoni 10 million per abiriyo kata mubiro kata per adek kata per arbich to kaka mchimo wachecha to an MCA will ensure ni kata mage executive getimo lakini pesa muchiu at the ward level onge low ngechi mukete pesa wo iteme at the will of the people matemo pesa mukela at the ward level and pesa makama and you can now therefore follow up manage manado na bede hai adoni wadhi mbele ko twak maro so ka yueyo mondi wadhi mbele ko twak maro matin kapod wadongi daka dek to adhi yueyo mano marariyo e twak maro kinyi makawuono wangeni kinde mang'eny counties osebedo koda chirna de mano mar nok mar pesa kanya kasani wangeni ne senate okalo mar mondo mi counties omenda maderom bilion 400 kata kamano od bura mamalo dagi to wacho ni oyo counties ibo bed ka imiyo omenda maderom bilion 380 kata kamano mago omenda monego bed ni miyo counties mano e